maybe just monda add mana paro moro matini gima Mr. Owino wacho enini ka in gi dalani gi nyithindi gi jogi en jukumu mari mondo inyis nying maber n'oganda ni to ka nyingi ber kendo kitimo gik mabeyo to oganda ni bende mi puoch so mano nyiso ni polis wegi nyaka gikaw mustari mambele mondo gik magitimo ge obed gigo itime bwo chik kendo gin gik mami nying gi institution mar gisiso because ko owacho ni jopiny ama majority mar jopiny ok puo kendo ok tambua tich ma polisi tiyo jopiny tambua tich ma polisi tiyo but the same jopiny bende ni kod jukumu ni ka gimoro rach to mondo gi point out so an gi manyalo kwayo ni Mr. Owino and the police as a service ni gin giwegi nyaka gilos nying gi gin giwegi nyaka gi operate i bwo chik. For example, ntie nyako mono dwano luong nyinge ma ibendi ng'eyo ta benda ng'eyo owacho ni nyako no yenyo from morning to evening donge police ni giteko i bwo chik mondo mak nyako no mondo yaw ni file mondo ter file kwa ODPP mondo ka ODPP opuodho kosago to tere i court. No, let me answer him. Yes.